weche mag dongruok kar chunguru burano kata NGCDF ochiwo basari maromo siling milion 16 mondo okony jopuonjre 1,700 mag mbalariany mag constituency no. Koloso romo mar chiwo basari go Amos Apollo ma en jakeno maduong' e aguch omenda mar Alego Usonga NGCDF owacho ni kuom omenda go milion 8 ibiro konyo jopuonjre mag mbalariany ka milion 8 modong' biro dhi ne jopuonjre mag college kata kuonde tiegruok manitiere e kaunti ma Alego Usonga. Apollo lero ni giloko yo magitiyo godo e chiwo basari kasani jopuonjre mabiro yudo kony omedore kendo okochuno ni jopuonjre go mochando obed mariek e skul kaka achiel kuom gigo maning'ie kinde machien. Opuoyo komiti mar NGCDF mar apisi mar jaod burano kod bedo kanyakla kendo neno ni gikelo yot e chiwo basari ne jopuonjre. How the bursaries are supposed to be conducted. Actually, bursary is meant for needy, bright students. But Mheshimiwa did not actually look into that. He felt ni your day schools gi mondo clear te, which was something which was actually very, very important. And full scholarship. Where I used to work before, there was no full scholarship. So I must appreciate that a lot of work has been done. To die chieng' ma kawuono ochuno ni nyaka wachop bwatime mondo jopiny owinj. Alego Usonga ka wapuonjo de scholars te ne wami pesa. To wan kata kod full scholarship mag form 1 every year. To wan kata kod jo ongoing. Ongoing means jo form 2, 3, 4. Ipuonjo baonge gima chulo.